Gajwang' adhi nyaka ir jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo dioche makawuono nyakwarom Gajwang' oluonwa chala mano mar arita ahinya to gwenge mago mag Tom Mboya mabende wachre ni nitiere nok mano mar arita. Millicent, amosi ni misawa mana maling'ling mabende nyalo chiwonwa kotenre kod mano dibedang'. Pero kamana biashara adel ka wuoke kar Tom Mboya mama kibuka kampende kasni house chomo lo Uganda igo nyido jambo ka uchopo ka gimro sapaga jambo kenya kautien an ka ndigi jogo mabende joge gi kata gin gi wuon osego gi kod joma undo bende poko yangi ni joma nade tango magidwaro mabende wadwa gogo mbaka ka ndi mondo ginyiswa ni to Uganda gi gin joma nade to gini no chako timre karango to bende nitiere atua mora ma osekaw kod apisas mochungne arita kwe e county ma Kisumo kaindi machiegni abro chako wewo kodi kamano machiegni abro chako kodi bro lano mana matin ni kaka achiel kuom jadak ma kaindi weche magari to sechalo nade to nyaka sani ji adima jonjore mapok uyango ose goyo e yore ma ok owinjore kendo osetere e kar yudo thieth mopogore. Okay, okosebedo maber. An jadak ma Tom Mboya ka nyinga iluongo ni Judith Atieno. An jadak ma Tom Mboya okosebedo maber kae kabisa nikech yudo ka koro seche moko koromo sa achiel sa ariyo ok nyal yudo ng'ato koko yudi oko to ng'eni gin joma richo biro kendo gimonjowa to ok nen maber. Apani incident manyoro was the second one nyaka ne aginene kae. Mokwongo ne nitiere juma mokalo matoke chande kane gigoyo achiel kuom neighbors wa kae sa achiel gi nus ok ne kata sa ariyo kendo nyoro gotieno gichako gimonjo nyako mane nie duka ka koro seloro duka odwani mondo wuok koro odhiyo to jo pikipiki moko iwacho ni gin ji adek obiro momaye gige mandeno godo. Koro kaka jodak makae wakwayo ni mondo ukonywa mondo ketnwa arita mar kwe nikech ok en gima ber ka sa achiel ok nyal yudi oko ni ko yudi oko tin mana ng'ami tong'o go panga kati goyi gi kidi ok en gima ber. Wakwayo mana kwe kende. Machiegni kamana inya kamera tagi nyingi ngatinga wi mal nyinga iluongo ni Aheli Juma aja bodaboda ma Tom Mboya kani bezwani mana toke kuma wawueni to gima daher wacho nikech omaka mana dier ka gima nyotimre kata gik mosebedo katimre Tom Mboya kari to ok wanyal ng'eyo ni ang'o momiyo gitimre kamano to police ni mana machiegni tokwa ka security police station ni machiegni kae monego beni gi prevail security gi protect Tom Mboya kandi mosebedo kane ber all along chakre chien to koro chien kaeri kama wawuoye kani is the hotspot ma link town gi joma dhi Opunga to gitokwa kanyo ero ka gikalo kanyo to joma ni uwi kudhi go ng'iyo to jo pikipiki adek oting'ore en mana ng'wech mok nyal kata na yudo gi waset race jariyo ga piko ka giting'ore jadek adi pikipiki na ariyo ok gin joma mantie within here. Actually there are people who are coming from gin joma are from Somalia to gibiro gikelo weche ma ok wapar ni inyalo tem gi joma tie ka. Koro kwayo wa matiere ni security makani security officers security leaders matiere machiegni ok konywa by ng'iyo ni security ma police timo patrol makisika saa Tom Mboya ka police di kuonde mamoko gidhi Kanyamedha kocha to ok ginyal biro Tom Mboya kani to police station is just within Tom Mboya kae to wan wainyore ka to gin gidhi kuonde mamoko. Koro wan bende wan joshuru wachulo mna shuru like any other. Ok dang bedno maber ka diponi jowa inego jo kastembe wa mwating'o mwatero town ni moro koro sani en bedridden en hospital ok nyal donjo no maber ok wawinjo kuwa mor kendo ok ber kabisa wan kaka jobodaboda makani nikech nying jobodaboda kethore wan ne toke kani to jobodaboda pikipiki nikech ng'ato kosebiro kwelo kata oluongo ni pikipiki so ok wawinjo maber. Pero kamana machiegni kwatie ko ini nyalo wachango kichako gi nyingi. An nyinga iluonga ni Dorothy Adhiambo. An jadak ma Tom Mboya. Asedak ka kuom higni malawo 22. To wasebedo gi chandruok kendo an achiel kuom joma oseyudo chandruok. Ko kalo dweche ma osekalogo jo bodaboda gi noluwa gin jo pikipiki ariyo. Koro ka go kona tawuoro ni gin be gin mana joma ridore kare ne giluwa magi ataka magi donje mtoka gi yawo magi kaw gimoro amora.
dho nok gi inya. Mano nodhi kamano mana dhi ma report nikech I lost my phone, so I had to report. Mano nodhi kamano ma karwa kayo kinyal kata bed ni gi mtoka kata bed ni wuotho gi tiendi, security makayo ok ber. Mano nodhi kamano mwawuoro ni obedo maber nikech I reported the incident, but kobudho matin awacho ni sani osetieko mana ndalo 6. Jogo nogo jawda mobaro wiye ma en ng'ama helpless ma gimo nyalo timo onge. Kore momiyo wakwayo jotendwa mondo bi owuo gi polise makae mondo gi miwa security. Nitiere teyni ma yande liel kae mabeyo kendo ne gikonyowa, but sani ok giliel. Kore ibo yudo ni kiriembo kibiro kama to jaboda boda no kose simo taya to oluwi aluwa ma inipo mna nikech ng'eni ng'ato kosimo taya toki mondi nene kata gi side mirrors tek. Kore yudo ka mane magipo apato gidonjo kuomi. To bedo marach sani nikech kigoyo ng'ato saa 2 gi dakika 20 kata kapok oromo saa 1 gi dakika 20 kata kapok oromo saa 2, aparo ni it is a serious issue. Koro nakwayo jotendwa mondo kamin Tom Mboya ka polise obiyo tim patrol wang'eni jogi gin joma nade nikech gi inyo ngima oganda ji kata ji ok nyal wuotho koa e tijegi ma gidhi e utegi. Mana kamano Sharon, mana kaka isewinjo ni arita orochore alora ni kendi kwayo jotelo mochung' ne rito arita kata pisas mag arita kwe mondo wuogo koma piyo ng'iyane na ni to ere kaka ginyalo duoko piny weche arita koro oserochore alora ni ka inya yudo ni ok mana Tom Mboya ka kende kata mana kar dak ma Milimani, Nyamasari, Bandani gi kuonde mamoko e boma ma Kisumu kaendi sani oganda osebedo ka yuago mana wach rocho arita kwe makata oganda ok nyal wuotho gimoro saa 12 odhiambo kata kigolo nya ong'we yamo ni moro ni datiyo go tipo mana ka ng'at ma ikia kata janjore mikia osepamo itimo gi odhi gi ong'we yamo nino. Ka kamano magi weche momedo luwo ka bende pod wamedo go mbaka gi jogi wadamanyo jal ma bende odiochieng' manyoro ne ogo ma bende sani ni kod rem wawinja nena ni to ere gimo wacho to kwayo mane ma en godo ne tend county kod telo mochung' ne arita e county ni. Sharon, aduoko ni e studio.